Millicent kuom lipot makare koro dhi weche mag somo. Moko kuom jonyuol ochalo ng'ur kod ywak margi ewi thuolo matin ma kalenda mar somo ma higani miyogi mar manyo omenda mar somo. Mabiro e kinde makoro jopuonjre oloro skunde kendo ni mana kod thuolo mar juma achiel to gidok e skul. Judith Omondi olona lipodni kendo lero mathoth. Jopuonjre duogo pacho ma bang' tieko tam mar 2 mar higani. Tamni ne ochakore tarik 11 dwe mar 7 kendo jopuonjre ne oduogo dala e yweyo ma adundo e kinde mane itimo yiero. Yweyo ni ne ochakore tarik 2 nyaka tarik 15. Kata kamano, jopuonjre ne obet dala nyaka tarik 18 nikech chenro mag yiero mane oyware. Yweyo ma omigi sani biro rumo tarik 25 mar dwe mar 9. Thuolo ni en mana mar juma achiel kende. Ma chuno jonyuol mondo ikre mapiyo ne chulo omenda mar somo kendo ne tam mar 3. Nikech sani tok corona no nyathi loro wik achiel to duogo. Wik machielo odok e skul. To sama odok e skul no idwa no dok gi school fees. Koro sama odwa dok gi school fees ni idwa timone budget, idwa chulo school fees mondo dog godo. Den gima lasima manyaka watim. Ndino in konthinda adek e skul, idwa ni chul ot, idwa ni inon kaka nthigo nyalo chiemo, lakini pesa ma sani onge kabisa. Koro en burden sana kumo. Unaona mtoto akifika uweze kumuuliza kitu kwenye hiyo nini yao ashikanishi, considering pia CBC is a new program and the same new program inawapeleka watoto very fast na sisi wazazi njota tujaelewa. Unaona vile sisi tunasema ABCD, wao they use another term. Mtoto anarudi yani hii penye alikuwa hii term next time ameenda nyuma sa hii period ya hii mtoto wangu amerudi nyuma sana. And it's because of the speed. Migao mar somo ne oruyo kalenda mar somo ma higani mondo omi jopuonjre thuolo mar dok e kalenda mane itiyogo motelo ne muoch mar midhusi mar coronavirus. Ma kanyiso ni kalenda owinjore odoge wang'e chakre dwe mar 1 higa manyien. Ma osekelo ting' mapek ahinya to ne jonyuol moko to chunygi poko jok. Kata kaloro skul ni okoro chakre tam to bed tam kata ma koro nyalo kawo kata jumba 2 moko minyalo jumba 3 moko minyalo manyo godo school fees kaka nyathi dhi kamara moro somo Kisumu. Koro idwa golo nyathi Kisumu kabiro Nairobi kendo chaki gole kodok gi 1 week. To gi wenwa thuolo wa many pesa mondo nyithindo dog godo skul. Kata ka nyithindo dok to gimiwa thuolo mondo mi wayud pesa ne kwa ko kata ba. School fees ndio tutajipata hivi karibuni. Unless nitafuta njia ingine vile na yasapata school fees ya hawa watoto wawili wote. Tama odong sani en manachiel machakore tarik 26 dwe mar 9 nyaka tarik 25 dwe mar 11. Ma biro miyo jopuonjre mag grade mar 6 kod klas 8 thuolo mar chako penj madongo tarik 28 dwe mar 11 nyaka tarik 1 dwe mar 12. Komachielo jopuonjre mag klas 12 biro chako penjgi mag KCSE tarik 1 nyaka tarik 23 dwe mar 12. Nono mar penj mar klas 12 biro chakore ayanga tarik 2 dwe mar 1 nyaka tarik 20 dwe mar 1. Judith Omondi, Ramogi TV.